Nyakorongo jwang dakika 25 tok saa 3 mar otieno machiegni e twak marwa e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Otieno makawuono Nyakorongo jwang thoro wach mabende odwaro twakie en kotende kod thieth mar jogwek mabende nitiere kod ang'ola. Midhiero mopogore opogore mabende gisebedo ka gikale kin mamoko. Ahinya kotende kod thieth okumba mano mar SHA en pek mane mabende gisebedo ka giyude. En twak mabende wadwaro bedo kwa twak godo gi Lois Omondi mabende en jakene ratich jomong'ola. Abiro bedo ka tudra kode achiel kachiel kentiere studio marwa e county mano ma Kisumo. Lois sarwa kidi machiegni e chenro mano mar mine wacho gini mara ni bedo kod otieno kada mno odiochieng' makare machiegni ahinya twak thieth mano mar jomong'ola. Lois kinyalo na winja mana kwa chako gin midhiero tenre kod thieth mabende joma ntiere kod ang'ola e pacho ka osebedo kakadhe. An ng'ano mong'ol mokwongo. An bende ang'ol mana gi ng'ol mar obwongo kaka jowa mamoko. Tuo bende tuo gi tuo mar obwongo. But gik moko kosebedo nwa e yo mayot as concerning to issues mag SHA. Koro kaka ipenjo ni en problem mane ma wasebedo kwa yudo kaka jogo mong'ol nikech an nyaka ng'ano mabende kedo ne ratiro mar jogo mong'ol. Kachiel anyalo wacho ni bedo nat kedo ne ratiro mokwongo an bende ang'ol kendo awinjo gino e denda an awuon. So akwongo wacho ni nyaka ne wach mar issues mar SHA bi anyalo wacho ni first of all our issues were not taken. Ok nokaw pachwa kata ng'eyo ni jogo mong'ol gi ng'ol mar obwongo gi to gichalo nadi to gi to giwacho ang'o. Koro wanyawacho ni the Constitution of Kenya of Article 35 of the Constitution of 2010 talk about the information. So the moment mane okomiwa the information, kora paro ni mano bende en atia. Mano wach mokwongo. Kendo doga wacho ni the Article 10 to talk about the public participation alongside other principles such as democracy, human dignity, equality, social justice, inclusivity, and transparency and accountability. So wawacho ni nyaka wachane bi there is no accountability. Kachako mokwongo anyalo wacho ni wan gi jowa mang'eny manie cash transfer. The government no wacho maler ni ong'ado the employee 2.7% of their salary. To kong'ado mano okonyo go jogo ma vulnerable. To ewi mano wan jogo mong'ol kata jok mar vulnerable mantie cash transfer wasedhi osiptal. To kwasedhi osiptal ok nyal thiedhwa nikech government okotimo ang'ono okoremit pesa mar SHA. Kane wantie the former NHIF ni chulo ne wayudo cash ma is 2,000 mano is first cash. Then a bank cash no inua jamii mar cash transfer onego bed ni wayudo cash plus. Koro plus ni ema bet mar health. Koro wayudo kasoro kae ka koro wayudo cash nikech cash ni en mana mar mondo mi ng'ama vulnerable oyud kaka oketo chiemo e mesa. Koro kochopo ni en osiptal ok ochul ni SHA
Koro watimo nang'o? Na moko kuom lokruoge Lois mabende samoro mano bende ni kanyo. Wadongo wacho ni en sirikal kok dokawo pachwa. Bende awacho ni all mental disability cases are referral cases, which are not, they are referral cases which are yet to be, they are to be taken to referral hospital. And those should be not be taken to just a general practitioner. Akeni kinyalo mana winja gin moko kuom lokruoge mage mabende samoro nodwaro mar mondo mi sirikal onywande okumba manyien mabende sani koro itiyo godo mano mar SHA ne jogo ek mabende nitiere kod ang'ol mopogore opogore. Okay, anyalo wacho ni chandruok ma wan godo kanyo ma wayudo ni mondo gimedi en ni giketonwa gima giwacho ni referral. To referral kae wan gi jok man gi cognitive disability. To jok man gi cognitive disability nigi gimiluongo ni psychotic. So psychotic awinjo ka jomoko wacho ni aleiman wacho ni eni ng'ato ni ja mental nigi juogi. Koro seche ma ja mental nigi juogi, koro en ng'ama ok owinjo wach mar referral. Koro kok owinjo wach mar referral to chuno ni ja mental en odhi adhiya osiptal kama nodhiye cha. Koro seche modhi osiptal cha, most of us wayudo ni koro dogo nyisi ni koro mondo ibed referred. Koro ikuong idhi chake level 3. To level 3 ni ka idhiye idoki ok understand gimiluongo ni level 3. Koro seche moko ni dhiye level 4 to kanye kama ja mental ose build a trust. Koro kanye kama kelonwa problem nikech sama wadhi ja mental nyalo mana dhi kama osegene a trust gi ng'ato mose develop ni ka ema nyalo dhi to ken ng'ama winjo wach moro ni eni nyaka dhi e level 3 eka dhi e level 4 eka dhi e level 4. Koro mano osebedo nwa challenge mamiyo jo mental mang'eny osebedo kwadhi osiptal to koro kelo tungni e kind kata mana doctors mathiedhogi nekech i understand ni ng'ama nigi psychotic en ng'ama uye lokre to goruok mare bende ni machiegni. Koro inyalo yudo ka seche mang'eny giwedhi osiptal to mano bende shacha be kok ochul watiyo gi invalid prescription to wan jok ma tuo trigger marwa mokwongo en health, which is medication and drugs. Koro kok wayudo yath watinde ni wabiro tiyo mana gi prescriptions moro ma kata mana 2023 ma ok sani koro tuo bende medre to wamedo bedo more vulnerable. Mabende huyuak ne kotenre koda kwede kindego mabende uyudo thieth makoni kod kocha wacha kwede kata mana stigma gi dhongere to diwach nango kotenre kod oganda mantiere kod ang'ol. Kwede wayudo mang'eny in the society nikech mokwongo en from the government. Nikech government koko miyowa pesa, koko remit pesa to assistive marwa wacho maber ni en medication gi yath. To yadhne mok wayudi, wamedo bedo mosavia. Kopogre, jomoko bende manyalo wacho ni eni kata mana jo hospital moko bende ok understand jo mental nikech time miluongo wago ni wan gi juogi. Koro ok wayud thieth, ok wayud yath ma wamuonyo no seche ma ok gichule kachacha. Yath wago bende are very costly. And then in fact kokaweyo anyalo wacho ni yadhgi apart from them being very costly, yadhgi they are regulated. Gin yath ma are police case, gin yath ma kana harm. Koro wanyalo yudogi without the doctor prescription. Kendo wach machielo wang'enisha. Koro waneno ni sirikal ogeng'onwa thieth, sirikal omedo keto stigma, sirikal ema medo njaowa moloyo. Mana kamano, mana kaka grube mamoko e kind thuolo mosekalo bende osebedo ka ywak ne okumba mano mar thieth mar SHA. Jogo ma bende nitiere kod ang'ol bende yango ni SHA bende samoro bende mono gi dhi e suptende ma bende samoro gihero. Bende wach mar adier ne okumba mar SHA samoro bende osiptal ma samoro ng'iyo mano mar mondo mi dhi mar mondo mi thieth. Samoro SHA ok yier ne suptende maket kod mago. Mana kinyalo golo dok e witwa kotenre kod okang' ma kamano.
en adier ni jo serikal o jo mental gin jok madhi mana kama gi trust tok gidhi kamora mora nikech kata ka wan e mier kama wantie as a layman o iyudo ka jo mental go gin jok ma ng'amu wuoyo go en mana ng'amu wuoyo go ba tok giwuo gi jite koro kose gen trust kuom ng'at koro mane ng'amu dhire koro seche modogo nyiswa ni dhi uru un otwe lwet ng'ama ne ong'iyo kodi cha kodi koni ni mondo idhi e level 3 e ka mondo idhi kama e level 4 e ka mondo ibi duogi chop ka to wan mano ok wanyal and then kalure ni the most of your mental bende wanyalo wacho ni ne nigi learning of education ma gin bende ok gi understand gigo ere ka dong ikona ni ene ja mental me street nyalo bedo referred e kang ni dog duok ka koro miyo jo mental mang'eny ok dhi hospital and anyalo wacho ni in fact awacho ni mang'eny osebedo ka medo hinyre and to bende wamedo tho. To Lois wang'e ni inja kenera tich jogi kuma ntiere kod ang'ol in iwuon bende motelo niwacho ni intiere kod ang'ol akeni koyo maru ne odiochieng' ma kawuono ne sirikal inyanya kotende kod weche mag thieth ne jogi kuma ntiere kod ang'ol debed ang'o otieno ma kawuono nuonane nani motelo niwacho ni in bende intiere kod ang'ol to bende isebedo kikedo ne oganda mantiere kod ang'ol kwayo maru kaluwore kod achiedh nade mopogore ma bende usebedo kukadhe dwar ni sirikal tim nuang'o kotende kod yudo thieth makare gima wadwa ni sirikal otimnwa wademand nekech mokwongo social protection is a right, it is not a favor. Koro kudong wawuondre ni wagombo kata koro wadwaro. We are demanding kaka jogo mong'ol immediately nekech assistive device wa mokwongo ed medication and health. Koro koko miwa mano jogi dwan wadhi kanye to wan bende wan mana gi feeling mondo wa a belonging in Kenya. One be wagombulo watimo gik mang'eny to wan ji we are human being first of all. So we are demanding the government mondo gichulnwa SHA to giwe tiyo gi nyingwa ni gimiyowa pesa ma ne pok gichulnwa nyaka dende. What demand ni nyaka ne gichak keto SHA pok gichulnwa SHA. So what demand ni government ochulnwa SHA mondo jowa manigi disability jowa mar vulnerable oyud kaka dhi osiptal. Ng'ini wantiere kod ang'ol mopogore Lois mana kaka nisewacho kopogore kata gi ng'ol mano mar obwongo bende wantiere kod ang'ol mag autism e kind ng'ol mamoko. Akeni ne caretakers nikech bende wantiere kod jogo kuma bende osebedo ka rito jogo kuma ntiere kod ang'ol mopogore. Ote mari otieno ma kawuono debed nang'o ne jogo kuma bende osebedo ka kawo ting' mano mar rito jok mantiere kod ang'ol. Giwachni mogik kaluwore ni thuolo bende aneno ka ng'adowa. Okawinjo maber. Lois mana kanyalo mana nuoyo ni wang'e ni otieno ma kawuono ntiere oganda mathoth mantiere koda ting' mano mar rito jogo kuma ntiere kod ang'ol mopogore obed mago mag thieth kaka gineno kaka giyudo thieth kaka giyudo chiemo rwakruok e kin mamoko. Akeni ote mari debed nang'o ne jogo kuma bende osebedo ka rito oganda makama kanyakla kod wachni mogik kaluwore ni thuolo bende aneno kama e wang'wa. Okay, gima nyalo miyo caregivers and first of all, if you are not infected, you are affected. But anyalo wacho ni gima mondo caregivers otim mokwongo gi joggigo obed gi notification manyiso ni you are a Kenyan citizen. Nikech most of cases iyudo ka seche moko ka ng'ato kata idwa yud gimoro to joma onge notification go gine ma gikwongo gibiro mokwongo kata kapo ni nitie gimidwa yudo kata idwa pogo mogo moro to joge makwongo biro mokwongo nikech mondo mi idonje kata mana cash transfer nyaka bed ni ka in ng'ama tin to nyaka ibed gi birth certificate
to nyaka kapo nono ni ngama duok to nyaka ibed gi ID. Koro jowa moko mang'eny machalo caregivers nitie kaka osebandon jogo mong'ol. Koro mano wacho ni gi abandon gi mokwongo. Koro sirikal kaka koro sani nyoro wa gi shani gidhi abandon wa moloyo kata kaka di abandon. Nikech inyalo mana wuoyo ka you have a notification. And then be mondo mi bed assessed to bro yudo ni in gi bat kata in gi ID. But kionge gigo to onge giminyalo timo as a national council. Onge gima the national council nyalo timo ni. So gima kwayo mokwongo en ni mondo watim the right gibed gi notification as Kenya citizen. Erokamano inyalo is mondo jowa mong'ol be mondo bed assessed. Mondo giyud ratiro margi. Erokamano inyalo is komido thuolo mano mar twak kodwa Otieno ma kawuono kintiere sido marwa e county mano ma Kisumu. En mana gino marwa ni sirikal biro bedo ka winjo ywak maru mano mar bero thieth mago mag jogo mantiere koda ng'ol mopogore opogore. Nyakorom Gajwang' no ka secho serengo dakika 41 tok sa 3 mano mar otieno naloso kanyo giloiso mondi mabende njakenera tich joma ong'ol. Gisani wakayo matin aduogi mathoth mano motenre kod weche mago manyiena e chenro mano mar imore.